Migao mar thieth koro dwaro mondo sirkand kaontis oyaw kendo tesende mane jotuo mag COVID-19 tiyo godo kaka kar jot. Mane ikruok ponono ni guonyo mar Mpox nyalo landore mathoth e pacho ka. Kanolose wi tuo mar Mpox e pacho ka, jagoro mongirore Migao mar thieth Mary Mudhoni oyango ni nitiere chenro mar neno kaka sirkand kaontis kod sirkal mamalo tiyo kanyakla e kedo kod tuoni ma nyaka sani duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO oyango ni en tuo mabuogo ngima dhano. Bende oyango ni nitiere nonro kod apedha madhi mbele e tong' mag piny Kenya ka nonro no osetim ne jowuoth maromo 300 chakre tarik 31 mar dwe mar abiriyo e wi tuo no. We have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. The ministry has, however, initiated consultation with WHO and Africa CDC and other institutions with the view of accessing vaccines that have been approved by WHO for emergency use. So it's work ongoing and everything is taken care of.